Waziri king'iyo to en ang'o ma ji mupuonjoru kaka sirikal e wach mar kedo gi midhiero? Nikech ng'eny joma osewuoyo godo ka kata mana jo Red Cross nobedo kodwa ka to ginyisowa ni nok gipar ni midhiero ni nyalo bedo matek kako tekni. Sani koro usenene. Higa ka bende biro mbele ka. Ang'o mupuonjoru kaka kaunti mar kedo gi midhiero? Erokamano. Midhiero ni wang'e maber ni gima kele gin gik moko ariyo. En pi mayae got Lang'o kelo midhiero ni. To donjo through river Nyando. Mar ariyo, nam. Pigni kosetunde nam, ba nam opong'. To koro oduogo oko ne. Koro odonje mieche. Mano inyo jogwa. Kaka county government, in terms of preparedness, wasebet ka watimo mang'eny, kwa yao aoche. Iyao aora mondo gimiluongo ni desilting gi ngere. Mwasebet kwa timo in preparation for this. Kaka county government, kaka asewacho mokwongo cha, watiyo kod national government. Wan gi Kisumu County Disaster Committee. Committee ni nigi obedo chaired gi His Excellency the Governor, working closely with the county commissioner. Kaito wakelo all departments. Wakelo nyaka partners te ma concerned gi disaster. Ma include jo Red Cross, jo UN, to gi mamokogo mantie Kisumu. Kae mwatime ga planning. Ma meetings gi watimo giga every quarterly. Nikech wach aora mapong' kod wach midhiero ni ok en gimo chakre sani. Kanye mwatimo planning mar coordination. Kaito wang'eyo na oche mage. Nikech watimo assessment bende. Assessment ni watime in collaboration with partners. Wang'eyo ni mage magin hotspots. Watimo mapping maber. Koro departments, my Department of Agriculture, Department of Water, Department of Public Service, kod the emergency team, yao aoche gi. To mano sebet ka konyo. Gima koro kelo sandruok mang'eny sani, en ni koth osebet ka chwe mang'eny. Koro, kaka river Nyando, Nyando sebet gi dikes. Gin oinga mosebet ka geng'o pi. Koro gima timore en ni piny ochomuomogi. Piny ochomuomogi to mane kwayowa nikech kaka national government iyudo ni the harvesting authority ema loso ga dikes. Koro mane ma waloso kodgi mondo gigi kinyalos kata mantie tie nam mondo geng' pi ma koro donje miechegi nikech nam opong'. Koro mano gine loso madhi mbele gi tudruok madhi mbele mondo los. To moloyo ndi nikech mae en gimosebet ka timre igni mang'eny. Mokwongo wakwayo jogwa. Nikech wayudo ga wach kata ka en radio, en TV, ni koth biro mang'eny mondo gidhi kuonde ma safe. Nikech adiera ahero dalana. Ka koth biro, koth osechwe ndalo ariyo to aneno ka levels dhi malo to moloyo tie nam kuonde ma ok onego bed ni ji odake. Wamedo kwayo jogwa ni wachako chon mondo wawuok kuondego. Koro mano milome mwasebet kwanyisogi. Mar ariyo en wach dikes masewachono. Mar adek, kaka county government of Kisumu, pod wa appeal to the national government. Kwa kwayogi mondo otiek Korusoin Dam. Nikech Korusoin Dam kotiek, to pi madonjo Nyando koya e god Lang'o ok bibedo mang'eny. En pi mibo geng' inyatigo e puothe, en pi minyalos go power, en pi minyalo los maber ba ji be modhi. Koro mane kaka
en